Ka koro Nyaka- gik mabeyo biro. Nyaka koro giikre gi lep kisera. Okay. Edu Oh, George Bati, adwa riwora kod gima owadwa Desbon owuoye. But yiena kuongo awach kama. Yes. Kanyocha winjo jata piny kerwa William Ruto kowuoyo. Aparo ni mande second or third address. The second, yes. To the second address mare kane jo Kenya ochiko itgi. Nowuoyo kaka a leader maywago pinye. Awinjo, nawinjo kokuot gimoro ma ajawachoga. Sama ne wayudo loch e higa mar 63, Hong Kong, South Korea, Singapore, ma tinende tiyo waluongo Kenya ni Singapore B. Nikech jaduong' dwaro ni ogik e Singapore. Oh, Malaysia mowadwa ni osewuoye to gi mamoko. Kisungu wacho ni they were at par. Tiende ne gipimore. Kata Kenya Meat Commission ne gibiro ka gikopo. Koth nochako gowa gi kanye. Ne wabedo gi misplaced priorities. Yore manyiwinjo jatend piny wacho gi George gin yore migero gi taxpayers money. Yes. Kendo nyaka wami sirikal bende thuolo wachok osuru, wachule to wane value. Koduoko ne taxpayers gima ne gisolo, nyaka koro wariwe lwedo. O yore mikwano adek mar Mau Summit, ma Kericho, riwo Migori, Kisii, Migori, nyaka no, nyaka Sirare, Sirare, okay. Then owuok Kisumu, Ahero, bedo Kisii, then ma Kisumu, Busia. dhi Kisian to chimo nyaka Busia. Adwa kelo ni to perspective. Yes. Ing'e ni Kenya is achiel kuom pinje mano sign kata no ratify gima waluongo ni FCFTA, Free African Continental Trade Area. Kenya e be en achiel kuom pinje mano osign gi waluongo ni East Africa Common Market Protocol. Gigi duto ok inyal konyowa, iwinjo ka owadwa molo wacho ni Kisumu kata Nyanza en gateway mar East Africa. In fact, East and Central Africa. To gigi ang'o momiyo pok wadongore? Yore richo. Kawuono kigolo kata chak fresh kata iyawo factory ni moro matin Kisumu igolo Kiambu ka. Gi roads manitie gi jam mineno matimore bit kind Nairobi kichimo Mau Summit nyaka Kisumu. Nyaka ang' idhi asara. Kawuono ka in gi factory Kisumu tidwa kelo gige ni Nairobi ka by road kata mar export, yani gik madhi oko. Ok inyal timo. Omiyo jatend piny kaka naneno ka wuoyo kopo ni yore ginyalo tudi. Obro kelo weche mag dongruok e yo makama kata anya wacho ni mapiyo piyo. Achiel, odhi yawo cottage industries kata small industries ma dhano nyalo bedo godo e pinje ma Nyanza to ginyalo lawo go chirni ma oko ka gikelo Wilson ka ginyalo kelo Jomo Kenyatta. Then kineno railway mano wacho cha be inya keto mwandu ni Kisumu tigogo ng'wech isegigo ka titero pinje ma oko, inindo Nairobi ka kendo kiny iseduogo in Kisumu iendelea. Ibro neno koyawo chirni gima waluongo ni inter and intra county trade ma wasebedo kwa wuoyega. Pesa nyalo donjo e county wa kaka Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori to gi Kisii gi Nyamira. Mana kopo ni wayawo borders wa obedo free. Then borders wa nyalo bedo mana free. Ng'i ane sani mwandu. Ng'e ni ng'eny families e Kisumu chiamo products ma Kisii gi Nyamira gi Kericho. To magi ka yore richo, inyalo yudo kinyalo keto pida kuon tirito ni ang' sukuma wiki kata cabbage wuok Kericho to kichopi. Omiyo aneno ka jatend piny wacho ni kopo ni wanyalo siro yoregi to Nyanza dhi open up, odhi open up to jo Nyanza wa nyaka bed thuolo. Nyaka gibed be gadier. Chieng' moro kane Kibaki, President Kibaki yawo yo ma koro sani ne olosi madhi nyaka Oyugis to dhi nyaka Kisii. Na awinjo e TV kama kopenjo jopiny ni an ere ko flag off aseyawo yo. Yorni ok bi kelonu development kendo wach ahero. Ok obi kelonu konyruok mak mana ka un ema uchiew ma uchako diversify, uchako puro gik mopogore opogore kaka alote gi gik ma jo counties mamoko ok pur mondo mi yorni okonyu. Kata utiyo gi yorni mondo u invest go uchako cottage industries matindo tindo kata ohelni matindo tindo manyalo ting'o ji malo. Ka gin yore manyalo keto mana koro jopinje maoko ema biro biro ni gen to George gino ok nyal konyowa. Jopinywa nyaka koro ti. Then lastly, Leaders wa nyaka ng'e ni sama sirikal neno dwa invest e yorewagi, mise mage ma giketo kata lwasi mage ma giketo manyalo bedo maber ne jo ohala matindo tindo kata gi mediere mondo mi o thrive, otim biashara. Magi gik ma nyaka koro wawuoye kaka leaders mondo mi jopiny bende wa reach out. Ae tibiro yudo ka gik ma idwa los kaka infrastructure biro yawo gwengewa, yawo markets, Tanzania kucho, yawo Uganda, yawo neighboring, other neighboring counties. Tibiro yudo ka kata devolution ni koro jogweng'wa nyalo winjo mitne. Okay.